Senior go e wiye. Go e wiye. Erokamano, picha no ok dhi bedie kata bedo mana ni Rigathi obet kuma ninyamose. Ok dochopo kuro. Ok dochopo nikech Mane wach. gimomiyo Uhuru Kenyatta nobiro ne en ni ong'eyo gik ma yande Riggy G wacho. To nikech Riggy G osewacho ga ni CG gisewe osewene ang'ang'o girigo ma mago jok mong'eyo Uhuru wacho ni pok otimore. Emomiyo Uhuru nyo obiro to moso ji ariyo kende. Moso Ruto to moso Kindiki to bet piny. Bende iwachonwa ni Riggy G kombe nye nitie dais mar josiasa ka. Mar adek. Eh. To en ema nyo oyiero mondo odhi obed kocha. Gi joko mabor. Yes. Nikech iwacho ni nye nitie tok gavana ma Embu gi seneta nyo owene kom. Nikech chenro duto mana kaka Roslyn wacho jokopere manyo to kendo ne gin in charge. Nikech ne ging'e kit welo Yes, mabiro. Ne ging'e kit welo mabiro to bende ging'e somo siasa ma piny ka. Ema ne ging'e ni jogi kwaketogi ka te to bedo mayot nikech wan ema watayo program, wan ema wayiero joma timo ang'o, joma loso. King'iyo sani, Rigathi Gachagua onge lemo moro amora e piny owacho. Luor manye omiye ne en luor mana ni ne in jalup jatend piny emomiyo nyikete kanyo. Nona nona kuma nyo obetie cha, mache kare. En raia sani. En raia. Ma kata in ji bed kuro to kuma obetie cha tichomo mana kom bathe. Onge gima jogi. Onge ng'ama dogoli. Ka do retire to Yes, pogore to nikech pogore. en oretire. Yes. Sani aneno koluongre ni second deputy President. president. Eh. Mano to title. Mano mare. Lakini en nothiche oko. Yes. Ok oretire. Ok oretire. Oretire to dobet mana e bath Uhuru Kenyatta. Nikech kamano e kaka protocol ko joma retired gi bedo to the right. Koro Joma ni obiro office, kaka jagweng'. Koro en nyo obiro abira kaka jagweng'. Jagweng'. Ma bende en bende okoni bishop manyiketo ni osiepne manotimo ang'o ema nogwele. To ema nogwelo Uhuru Kenyatta bende. So kacha an kipenja ni kanye idwa pim ngufu to kanisa nyok omiyowa picha manye wadwaro mondo pim godo ngufu jo. Nikech kidwa pimo ngufu timiyogi amiya nafas gite giloso. So gimoro ni ji nyowuone Riggy G cha timore nikech lit pod nitie e chuny ji mang'eny manohere manonene kaka wuodgi manoyudo ang'o nafas. So lit pod nie chunygi. To bende ng'ich manye ging'iso William Ruto cha e ng'ich ma jodolo ma kopere ne wacho ne japiny timo ang'o wahinyore. Mano to otimore kamoro amora. Apa mana ni kaluo kende ma ka William Ruto sani obire to doyudie rwak maber to ji omor to ji oilang'. To be nyaka othiedh papa. To donge kata mar thiedho papa nawinjo ni nduso kamano samoro ka mano biro cha donge awinjo ni nondusi nok ochopo te. So ng'isi ni macha e state of the nation ni jopiny ok mor gi gigo ma sirikal timo. An nyok anene ni gikwedo William Ruto ahinya nikech gima notimo ne Riggy G. Ne gigo koko nikech gigo matimore e Kenya ka sani. Nikech nyiwinjo kowacho weche mag SHIF, jopiny owuok. Affordable Go housing. affordable housing jopiny owuok. Nikech CBC nikech japiny koni gigi ok ti, gigi ok ber. We wachonwa ni gigi tiyo. Senior we ng'adi matin.